otasi kaka Babu Owino. Ang'o ma ding'ise mondo mi otim? Anyalo advice ne en ga obro bedo ga good future mana ko play within ODM. And kiro bed gara kanya nekech luono go ngero ni jarik ni muodo nyo gi kuoyo. Kendo kiro yie jomoko tuwe gi party leader mang'udhi nolaw marach. No, waseneno joma jodongo ng'udhone gi olaw marach. Eni koyo nyalo ga agogi kapod iten. So mane gima nyalo dwaro na nyisgi. Kendo maduong' nyalo dwaro na nyisgi ni samoro gima wuok e dho ng'ato. Muma mar Proverbs kare 18:21 wacho ni gima wuok e lewino be gima samoro yudo. So owacho ni ng'ama ok oluoro duong' ok nyal dhi maber. Apani ka gisome kanyo to gibro winje kokiluoro ich. So anyalo nyisogi ni gin joma we need. They are very vibrant. They should be the engine of the party. Kama party leader obete monego gitene monde gibedi. Manok bitamogi achieve gima ginyalo achieve in ngima. God's time is the best for them. To kirgi dhi ni gi antagonize ni gidwa ywa tiende masamoro ng'udhnegi olaw marach. Mano nyalo ketho their political future. And they are the people who will need in the next generation. Because many of us would now, with the time, would now let the mantle go to the young people, maybe, who are in good health and strong like Babu and Wakinasifuna. So I would advise them, Nigi Bedi, very loyal to the party leader. Kagen gigi moro, to gi wache within one giduol marwa even kaka marwa bunge mag joluo. Okane kubiro ga duol. Babu is my friend. And kaka one of the people more recognize his talent, I've talked to him. Kanchi gik moko podoko de kama. And we consult and I advise him kama pano de marach. Katembe kama na ni samora dine mateka nyatunyisa. But I don't know again the future, but future no nyalo kethore. And as no future mangeny makethore magjo ama bright politically. Yeah. To Edwin Sifuna. Kendo gima duong' anyadwa ni ging'eni unity. Their survival will depend with the unity mar ODM. When we are united, so they will have a better political future. Ngama bro dino negi bro bedo maonge in future. Yeah. Manegi manyadwa na nyisgi both Sifuna and Babu. Mande giket ODM obed united. If we are united, a united ODM will not be threatened by anybody or anything, even the ruling government. Apenjo wat Sifuna gi osut